points to bene nantiere koda chiedh nade nikech nowacho ni chal ka gima the system was corrupted nikech chal ka gima kwana mago mag nyithindo mantiere e skunde moko bende opogore, iyudo ka skul nitiere koda jopuonjre mathoth to kwan mag jopuonjre moketi bende tin. Lakini mwalimu bende paro ni en ting' mar od bura ahinya ahinya kamiti maru mano mar somo mar neno ni weche ma kamagi okete tim nikech kuom ranyisi mana kanise wacho motelo nitiere moko kuom skunde mantiere kama agulu mag bengi mathoth. Kuom ranyisi kaluwore koda audit mano mar auditor general wachore ni nitiere skunde adek mago mag sekondar mano chune gi capitation maromo Sh103.3 to gin gi bank account wacho ni operated on a single bank account magi skunde adek monywando agulu achiel mano mar bengi. Makoro chal ka gima mix up of money bende nitiere kae. Masewacho ni skunde moko okete bank account achiel. Tiende ni mano nyiso ni nitie mibadhi moro. Pesa gi kadhi mokwongo skul ka skul nigi accounts mopogore opogore. Nitie account miluongo ni operation account, nitie tuition account, to samoro be skunde moko ni account mag jonyuol. Samoro jonyuol wacho ni mondo giket account kata all boys or all girls be samoro nyalo bedo ga account. To ka skunde adek nyalo bedo ni oriwi account achiel. Tiende ni mago skunde ma onge gine mag nyawawa miwachogo. To kaka education committee wan mana gi thuolo mar penjo jogo watimo gimo ni oversight to operation to jo ministry matimo. Tiende ni wan ok wanyal keto pesa ne skundego, lakini waluongo jogo e nyimwa mbele wa mondo ginyiswa kaka giketo pesa e skundegi. Ginyiswa ni to skunde adi mane gioro negi pesa to pesa gi be nogike skundegi. To nying skunde ma iwacho ni 33 gi nyaka wang'egi. Wabiro kawatwa, wabiro dhikono jakom marwa mar education. Wan bende wakawatwa, mwawuothe skundegi. Wadhu wamanyi to skundegi begin skundi adieri. Dongi wacho ni gini go school, samo meni wacho ni gini nyawawa. Nyawawa ni gini roma bende oknere. Nyalo paro kan mago debe, igo debe ne gima okne chal mana kauka. Samoro wacho ni gin ghost, ok gine samoro wato gergi dire moro na neno school moro yo Baringo. Ma nyinge nitie, okete signboard. To nyithindo to onge skundno, mano be tiende ni en ghost school. To be nitie skul moro minyalo ger matin mana gi mar wuondo wang' ni skul ni kanyo to kare skul onge kanyo. To bende nitie skul minyalo ore pesa mang'eny. Kaki wacho ni skunde moko adek ore pesa. Ni gin skunde adieri tiore pesa mang'eny. Pondi magi pesa gi bende wacho ni edhi e ghost school nikech ioro pesa mang'eny moingo namba nyithindo man kanyo. Koro magi te wacho ni nyawawa. Koro wan bende wanyalo ng'iyo ni to skunde gin adieri koso gionge. Mano kaka jo education committee magi ma wadhi keto mateka ahinya e mbele e wakwa wadok. Wane recess lakini weche mag committee to wanyalo timo. Tadiera makende